Nyakoronga Jwang dakika na paga uchiel tok sa achiel mar okinyi machiegni e tok marwa e chenro mano maru pinya. Okinyi kama kawuono Nyakoronga Jwang mana pile ka pile wajabedo gi thor weche mopogore opogore. Okinyi ma kawuono adwaro mar mondo wabed gi thor wach mana kaka ing'iye toka kanyo kineno tipo. Wang'e na ratiro mago mag joma ong'ola. Ratiro mage mabende gintiere godo e pacho kae. Ne nitiere paro moro mar chik mabende nagidwaro mar mondo mikala kalure koda ratiro margi. Paro mar chik mabende nochwale higa mar 2023. Higni 2 bang'e Nyakoronga Jwang paro mar chik makamano koro nosekadhi ma obedo chik. Wach mabende jatend piny Kenya nochwe koke dwe ni chin tarik 8. Koro jatend piny Kenya nokadhe. Iwacho ni koro owuok Disability Bill 2023 sani koro en act manyiso ni en chik. Ema bende obiro bedo kwa lose mar mondo mwang'e ni gin chike mage mabende biro bedo katayo jok mabende nitiere koda ng'ola e pacho kae. Mane thoro wach mabende biro bedo kwa tuwa Kenya Nyakoronga Jwang antiere koda welo e kaunti ma Nairobi kanyakla koda kaunti mano ma Kisumu. Bura Nairobi Kenya Nyakoronga Jwang antiere koda director mano mag chenro mano mawuok Riziki Source Kennedy Okong'o Odhiambo. Amosi ne oyawre nyalo mana kawo thuolo mar moso Nyakoronga Jwang tinyis gi ng'ama Kennedy en. Erokamano. Moso ganda onagi ni oyawre uru. An Kennedy Okong'o Odhiambo kaka osewachi cha. Atiyo Nairobi ka. Gi riwruok miluongo ni Riziki Source. En riwruok ma ok mar piny owacho kendo wawacho weche jomong'ol ka wakonyogi e yoregi mag yudo yuto e yore mag nyiso oganda ni ginyalo tiyo. Koro mondo thuolo migi. Erokamano ahinya kendo machiegni. Kopogore gi Kennedy Nyakoronga Jwang bende ayudo thuolo mar bedo gi Irene Ngolo mabende en okil. To wacho ni en okil motenre koda iwacho ni osebedo kosiro jogweko kendo teno jogweko man bende nitiere koda ng'ol e pacho ka. Irene amosi ni misawa nondi ing'eni kila ng'ato nyalo wacho kaka gik motimo e yo makare mar mondo mi japiny winje. In bende machiegni nyis gi ng'ama Irene. Erokamano ahinya Sharon. Mokwongo amoso nyikwara moga Jwang ni oyawore uro odiochieng'ni ma kawuono. Mar ariyo erokamano ahinya Sharon kuom bedo koda odiochieng'ni ma kawuono e chenro ni eri. Iluonga ni Irene Ngolo mana kaka isewacho no endo. To kiwacho ni okil, ng'ato nyalo penjo ni Irene ni en ga advocate kata en lawyer. Oyo, kandiko ni advocate en jakedo ne ratiro mar jogeko mantiere gi ng'ol mopogore opogore. Chakre nyithindo, jomatindo kata yudhe to gi jonyuol mag nyithindo mantiere gi ng'ol mopogore opogore kata caregivers magi. Atiyo e migao mok mar piny owacho mong'ere kaka Cheshire Disability Services Kenya kata CDSK. Wantiere e boma ma Nairobi kaendi to kendo project kata tijego eko ma watimo otenore koda weche mag kanyo endo kedo ne ratiro mag jogeko mantiere gi ng'ol mopogore opogore chakre nyithindo, joma rowere to nyaka jogeko modak gi nyithindo gi kata rowere gi kata iluongo ni caregivers. Yes, erokamano ahinya. Erokamano ahinya kendo wacho yo makare. Koro ikedo ne ratiro mag jogeko ma bende nitiere kod ng'ol. Yes. Mana kamano Nyakoronga Jwang e kaunti ma Kisumu bende nitiere gi Sylvester Hadhaya ma bende en jaked ne ratiro jogeko ma bende nigi ng'ol. Sylvester imina musni misawa kaunti ma Kisumu chionade machiegni. Erokamano ahinya Sharon. Adwa kawo nafasi mondo amos beto ne mam ni oyawre uru. An giminga iluonga ni Sylvester Otieno Hadhaya kawuok e boma ma Kisumu e sub-county ma Seme. Atiyo gi migao miluongo ni St. Francis Development Program mano migao mok mar piny owacho otelne gi director marwa Jude Ochieng. To wan be wagoyo oporo kendo wago milome kotenore gi yore mag kata jogo man gi kit ng'ol mopogore opogore ma wan go e gwenge ma wadakie. Erokamano. Erokamano ahinya. Sylvester paro ni kintiere kaunti ma Kisumu in bende achak kodi kaka jaked ne ratiro jogeko ma bende ong'ola. Awinjo na pachi kotenre koda dwaro ma bende koro jatend piny Kenya nochwe koke. Nen abila iwacho ni paro mano masiro jogeko ma bende nitiere kod ng'ol sani koro kadhe en koro en chik. Awinjo na pachi kotenre kod mana.
Erokamano ahinya Sharon. Aparo ni mae en okang' maduong' kabisa kendo kinde ma kawuono ni wan gi mor kabisa kaka jogo matiyo gi migao mar piny owacho mosebedo ne jogo man gi kit ng'ol mar kit ng'ol mopogore opogore. En okang' maduong' kabisa ma miyo jogo man gi kit ng'ol bende koro inyalo winji bende koro gin gi nafas kabisa ma ginyalo timo go gimoro amora kaka jogo ma kawaida manie community mopogore opogore nyalo tiyo kata nyalo yudo nafas mopogore opogore. Koro ma en okang' maduong', wach mar chik ni en chik moseya mabor kabisa. Koro wanogo ne jatend piny erokamano kuom winjo ywak mag jogo man gi kit ng'ol mopogore opogore mondo gin be gibed kaka gibed kanyakla gi jowetegi kawane e gwenge mopogore opogore kata e pinje marwa mar Kenya. Erokamano ahinya. Sama nyako ronga juang ka duoki chien ne jogo ma bede samoro kia gima nabila paro mar chik makama kapok nokadhe chik ni nobedo sponsored gi ng'a tere kaka nobedo chik chakre higa mar 2023 nyaka sani higni gin 2 ekikadhe kaka chik. Bil makama nyako ronga juang nobedo sponsored gi Christelle Asige, mano Senator Christelle Asige, mano Senator Mowala kanyakla kod Kimani Ichung'wah, mano mar National Assembly. Katika mano bil makama kane en paro ne okadhe e od bura mar Senate mano chieng' tarik 1 dwe mar 2 higa mar 2025. Katika mano bende waneno kanyo ka National Assembly kata od bura maduong' ma pacho ka nopuodho bil kata paro makamano chieng' tarik 16 dwe mar 3 mano mar higani. Bang'e waneno ka nochwalne jatend piny Kenya. Koro yare chieng' tarik 16 dwe mar 3 mar higani jatend piny Kenya koro nochwoe koke chieng' tarik 8 mano mar dwe ma bende wantiere ni. Ma koro nyiso ni en chik. To ka koro en chik, wabiro bedo kwa nyisi ni en chik mane ma bende biro bedo katayo joma nitiere koda ng'ol. Akene rin bende nisedo thuolo mano mar kadhe chik no. Inclusivity, gik ma bende oting'o, ber mane ma bende joma ng'ol biro bedo ka yude. Erokamano ahinya Sharon. Mokwongo kadwa duoko wachien kumane chike kata wuoth mar kedone ratiro mar jogo mantiere gi ng'ol mopogore opogore chakore Kenya kaendi. Duoko wachien igni mar 1993, that is 1993. Mano endo kane pok wabedo gi legal binding framework mora ma kedone kanyo endo ratiro mar joge ko mantiere gi ng'ol. To kendo gi kindego eko Attorney General mandalo no endo mano Amos Wako no oketo kanyo endo kata oketo tenge kanyo endo jokanyo mane nyalo bedo kendo nyalo discuss kaka ginyalo loso kanyo endo kata kaka inyalo bi gi pend chik matayo kendo makedo ne ratiro mar jogo man gi ng'ol mopogore. Koro kagika kanyo ende makoro formulation kata bedo kanyo endo gi chik no chakore kamane koro government kata sirikal makinde no endo no biro kanyo endo gi chik mar Persons with Disability Act. Mano endo Persons with Disability Act ni endi makoro ne gibedo ka gi discuss kendo ka gi lose the first draft, the second first and second draft, gi third draft makoro kagika iga mar 2003. Mano endo ndalo mane koro president mabe no bedo elected igano endo mano Mwai Kibaki mabe yudo ka kinde no endo sama no bedo sworn in en ngano endo mantiere gi ng'ol. To sama ne gidhi e parliament kachacha tiyudo ka ne nitiere rem ni nitiere gimoro miloso mar jogo man gi ng'ol lakini poko kale kanyo ende makoro the president no assent the bill ni act mar 2003 mar Persons with Disability Act. Mano endo no obedo assented in December, that was in 2003. 10 years mano bang igni 10 mar chako umbe kata chako wuoe kinde. To kendo kagik kanyo endo June, around June that is 2004 mano koro nobedo no chako tiyo koro mano endo no chako tiyo. To kendo koro gima wayudo okanyo endo ni kata ka beni act ni obedo ni chako tiyo to nitiere gimiluongo ni policy be nyaka dhi gi act nikech gidhi kamoro achiel. To kendo kanyo endo ma kagi 2006
koro kendo chako piny mar Kenya kata sirikal no chako wuoye wach mar Persons with Disability National Policy. To kendo yudo ka policy ni at first draft no lingalinge parliament kanyo endo, jitemo wuoyo, jitemo push, to kendo mane mangiso kanyo endo ni kochopo e weche mag ng'ol kata kochopo e weche mag kedo ni ratiro mar jogo man gi ng'ol, yudo ka seche moko sirikal bedo ka gibedo iluongo ni ignorance seche moko ka tiyo gi wach marach to ng'onna seche moko gibedo ka gilink kabisa gikete tenge oken wach ma important. Koro chakre 2006 nyaka last year 2024 ekane koro national policy of the public participation. Bang the public participation ero no kale kendo this year in March dwe mar adek the national policy kanyo endo koro no bedo approved by the cabinet. Matiende ni koro en gima wanyalo tiyo godo. To awacho ni en gima ber kata en kinde no endo maber e pinywa mar Kenya e sector mar disability inclusion kaendi nikech wantere gi policy makoro sekal. To kendo wan gi bill mabe osekal gi president bill ma koro Crystal Asige ne chako ni endi. To kendo gima koro ber e iye kaendi ni to a act manobedo monosebedo dormant ni yudo ka bill ni endi repeal the act. Matiende ni bill ni endi or replace the act chande. Koro matiende ni mae the main framework, legally binding framework ma watiyo godo e Kenya ka. Gima ber ahinya ma ahero e policy ni endi kate bill ni en gimoro mang'iyo ng'ato endo man gi ng'ol e yo mar ratiro mar dhano kata human based perspective. Okongi ng'ano endo mantiere gi ng'ol e yo mar jogi eki gin jochan kata ng'atni endi eno dwaro mana kony to ng'iyo yo mar manga madhano. E constitution kata pend chik mar Kenya kata human nitiere bill of rights tiwacho kanyo ni right of persons with disability article 54. To kendo yudo ni kapsa mani loso bill ni endi mano no bedo e yo mar gi guidance kata e yo mar kony mar article 54 mar Kenyan Constitution. E bill ni wuoye e clauses 89 ma oket kanyo ende bill ni endi. Yudo ko wuoye gik mang'eny mabeyo mag moterore koda weche mag kata ratiro mar jogo mantiere gi ng'ol. Kochakore kata awareness creation sana nitiere pend wach makoro ket kanyo endo ni kata media houses onego beni nitiere a day muketo for awareness creation like an hour airtime for awareness creation ne jopiny mondo miyo ne kanyo endo ni to disability inclusion enango. Ere yorego monego beni kata okenge mage monego beni waketi mondo mi jogo eko mantiere gi ng'ol mopogore mondo bed gibed included. To e weche mag thieth biyudo kanyo e weche mag ratiro mar rowere mantiere gi ng'ol, nyithindo mantiere gi ng'ol, to kata jogo eko caregivers, jorit nyithindo gi mantiere gi ng'ol. Gima duong' kabisa mana hero godo pend chik ni endi kata chik ni endi bill mar Persons with Disability Bill mano kalo gi president en ni mokwongo mane bill ni koro chako the draft mane koro the first draft itimo to kendo koro the committee bedo koro ng'iyo kanyo ni to draft ni otima ere gimomiyo wabed gi mae to act chanitie ang'o gini moko sebedo ma wanyalo keto ka. Tiro kanyo ni the county governments ne onge specification the kata chike mokalo ka ne onge specification mangiso the obligation mag county governments ratiro kata chiko monego beni giketo mondo mi giked ne kanyo endo ratiro mar jogo man gi ng'ol. Nen mana national government lakini sani oket kanyo endo gik monego beni county governments timo. To kendo yudo ka nitiere bugo maduong' kabisa kata gaps e county governments kotenore gi weche mag kedo ne ratiro mar jogo man gi ng'ol. Koro e bill kaendi iyudo kanyo endo obligations moket ne county government gimonego beni gitimo. To kendo iwacho ni disability mainstreaming a bill monego beni each and every directorate county government onego beni keto kendo chako tiyo godo nikech iyudo for example kidhi counties mopogore sana buildings accessibility onge lift wan mawa counties mopogore wang'eyo kaka donje county offices ero kama na ing'e ni Irene wabro bedo kwa twake mano malach bindo inje na paro mano mar Kennedy Okongo binde kaluore koda dwaro makamano chiko sekadh Kennedy chik makamano nene nade mokwongo en mor maduong' ne oganda mong'ol ei pachoka. En wuoth mosebedo marabora kaluwore gi kaka Irene osetemo wacho no. To
to gimonego ji ong'e ne wan gi chik miluongo ni Person Disabilities Act 2003 no. Chik ni ne tiyo to noyud ni chik ni ng'oyo en gi fuok mane koro oganda mong'ol ne ok yud fuongruok gi chik ni e yo makare. Tadwago erokamano ne Senator Asige. En ng'ama seyudo achiel kende nyaka nachak ng'eyo weche jomong'ol e Kenya ka modhi e bunge to chako wacho weche jomong'ol. Moko dhi e bunge koro chako mana wacho weche Raila gi Ruto. To iriere mondo represent constituency moro ma onego bed ni yudo konyruok. Asige okawo namba kanyo. Koro ne gimomiyo idwa ni wabed gi chik manyien ni nonego bed ni address fuok mwanene e chik machon. Fuogegi gin e weche kata infrastructure ma wasewachogi, weche somo, weche duol miluongo ni National Council of Persons with Disability kaka otayo tijege, weche kaka oganda mong'ol nyalo yudo tije, gik mopogore opogore. Nitiere seche moko ma kata ka nidwa timo registration nikech chik dwaro ni ibed registered as a person with disability, iyudo kaka midhiye cha ing'isi ni chul pesa makama, ionge pesa. Registration mar disability koro expensive moloyo mar kipande. Kipande inyang'isi jana okwongo ne nono, tinde na winjo ni en sikia 300 kia 200. Registration tiyudo kichami 3,000 gi wiye. Mano mar jomong'ol. Mar jomong'ol. Mano gima chik ni koro golo. Koro en free. To kik wamor ahinya. Nitiere ga chike mang'eny. Gima important en enforcement mar chikno. To sani to we celebrate clauses and provisions manitie. As to whether these bedo implemented, mano koro kendo another bond ma bro chiu mbele kacha. Nikech kede chik ka koro sedonjo nego bed ni obed implemented. Yes. Makata samine no wan kani. Onego bed ni kata ng'ama momo madef be winjo twagdi. Ka uketo jomwedo. Chik no koro dwaro kamano. Chik no koro sechako tiyo dwaro mano mondo timre. Nitiere kata cases ma ng'ama miyo man gi ng'ol kadhi osiptal to dakteche ng'ado gi wigi ni koro ma watimo ne family planning kiwan ni ochandore saidi onyuol mang'eny nang'o. Chik okwer koro gima kamano. Mago gik mane timore chien kacha. Koro gin weche mang'eny, atamalo 5 mag tije onego bed ni koro imiyo jogo mong'ol establishments te manitiere. Mano koro ni e chik kacha. Any form of discrimination sani beno penalized kendo fine en milion adi achiel. To discrimination en mane omondi amos mar ng'adi ting'eni kiwacho discrimination bende mar mondo mi jopiny ng'e nikech ing'eni samoro nitie timbe ma jopiny timo ne samoro jogo eko man gi ng'ol ma samoro they don't intend to ok gichana mar timo to neno ka gima koro en akwede. Mago be nyalo timore samoro. Inyalo timo gimoro in good faith to kare ng'acha to misconstrue gino to mean something else. Emomiyo kapok itimo gimoro wawacho ni it's important mondo ipenj ng'ano ni to be anyalo konyi gini e yo makama. To discrimination sama koro ji odhiga e doho ni koro interpret chik, nitie kaka kacha nitie joma bende paro obwongo ging'iyo ni what is it that can constitute discrimination. Nitie moro amora mineno ni an gi gik midwaro gi, wach kata ni manyo tije, oro kwayo, an gi gini, an gi gini, an gi ng'ini, to an gi ng'ol be. Ng'at machielo cha nigi gini onge ng'ol. Udhi e interview, iyudo ka ng'ani koro kawo inoweyi
okomi sababu nikech ok nyanga onge ng'anya ng'isi ni waweyi nikech ing'ol to ibro ng'isi ni wachane kriteria momiyo ikaw ma tiwe ma nikech ne gichalre ma koro e gima chik temo wuoye kama bro bedo ni blatantly nenore ni ma case mar discrimination. Nitiere kama unyalo bede to yuda ka koro in iweyi ni no kibinyalo to poko mi chance ni tem mano discrimination. Nitiere weche minyalo wacho gi dhogi ma gisungu luongo ni derogatory. In iwuoya kata mana words minyalo tiyo godo ki describe ng'at mong'ol. Mago gik ma chik ni koro wuoye. Chon chik machon ja ne kitimo gima kamano to nimi fine mar 20,000 kende. Sani en $1,000,000. Koro yudo kamano otemo geto fuog cha. Mane koro ji koro nyalo tima gik moko to ging'eyo ni 20,000 what is 20,000 mano gima nyalo chulo with ease. Koro sani otere malo. Wan bende gi weche mag somo. Idwaro ni institutions nyalo integrate jomong'ol koluongi alliance. Okwanya alliance classes moko nie gorofa. In koro dhia e gine kucho. Chiko dagi gino. Alliance koro bed gi ikruok. Ni ng'ata moluong kama ja Kenya. Obed ng'ol, obed ok ging'ol, gin gi facilities manyalo accommodate ng'ani. Ok ni koro wan ndalo mane wasomo ne skunde moko ok wanyal dhi. Koro yiera skunde munyalo dhi in qualified lakini ok inyal dhi skunde ma koro duongie. An owuon oluonga Kisii High School. To ok adhi. Jopuonje mokwongo ng'isi ni tie skul moro monenge dhiye. Jopuonj ma puonja e primary go ema kwongo ng'isa ni tie skul monenge dhiye ma ok ma. To ing'iyo ka koro kacha ging'iyo ni Kisii High School ni chochal nade. Koro ema omiyo Kisii High School onego be ni ready mar kawo ng'ata ma oyudo marks ma gidwaro no. Gikone to pod nadhi e skul ma ok mane jogi wacho nani to nayudo challenges. Gimomiyo jopuonj ka ne wacho ni shida nitie. Iyudo ka setup mar skundno ok factor in ng'at moro amora mopogore gi joma ji ong'iyo go pile. En ringo to classes moko kia chal nade to stairs moko kia odhi kure. Koro iyudo maka to king'iyo the net effect of all these things en ni person with disability koro bedo disadvantage. Taparo ni ene lokruok kata mana kinyalo yiere koda Kennedy Sylvester kantiere kaunti ma Kisumu kanyakla koda Irene. En lokruok mabede koro biro bedo kaneni migepe mopogore opogore obed somo obed kuonde ma ji tiye nikech mana kuonde ma ji tiye donno no ka some factors are not considered. Yudo ka orofa samoro nitiere to kata mana kaka ng'ato ma samoro nitiere wheelchair kaka nyalo idho nyalo bedo shida e kin mamoko. Dong'enya na paro bende mar Sylvester kantiere kaunti ma Kisumu. Sylvester fuondi mamoko mag chik makamadi wach nang'o. Irene kanyakla koda Kennedy bende oselero moko. Nano moro ni tax relief. Joma nigi ng'ol sani bende koro osuru ma bende koro ijuogo aneno kanyo ka ogol nege e kin mamoko ma bende nyalo lero. Kaka Irene osewacho, aparo ni chikni en chik mobiro e sama ber kabisa nikech wang'iyo be ni e juma wantiere ni kochakre dwe mar abich ni ema wachako weche mag finance bill to wang'iyo weche mag budget. To higa wang'eyo maber ni higa mar sirikal chakore dwe mar abiriyo. Koro chikni sama obire ni manyiso ni gimoro amora midhi chak tim kochakre dwe mar abiriyo nyaka bed ni oketo okenge mabeyo nikech nosewacho ni nitiere duol mochwogi miluongo ni National Council for Persons with Disability motelo ne jogo man gi kit moro mopogore opogore. Duol ni sani omiyo teku man malo kabisa ma otimo nyaka gimoro miluongo ni audit. Nowach kata ni 5% kata tamala bich mag jotich man kuonde mopogore opogore mondike nyaka bed jogo man gi kit moro mopogore opogore. Jogi biro to ng'iyo yearly reports mag migepe mopogore opogore to ging'iyo ni to be waline gima jo National Construction Authority nyaka gi involve National Council for Persons with Disability
mondo ging'e iluongo ni accessibility issues, infrastructure kata gik mwagero sani be gin e yo makare manyangafu ma be nyalo timre nade, nyalo konyo jogo man gi kit ng'ol mopogore opogore. Nitiere gimoro kendo mamuhimu kabisa nikech sani ng'eni walose wach mar bottom up to wang'iyo be iwacho ni National Council of Persons with Disability nitie kaka nen mana malo kucho, nitie jok mang'eny ani ng'ena tiyo e gweng' e Seme kocha to gi rural areas mag Kisumu. Nitiere jok mang'eny mane kia kata ni duolno nitie. Koro sani iwacho ni duolno nitie kaka composition ne nyaka bed ni nitie representative ma e gwenge kucho cho man gi ng'ol mopogore opogore. Nitiere be the caregiver kata ng'atno ma ng'iyo ng'ano man gi ng'ol, en be nitiere allocation momiye kanyo, nitiere nyaka pesa moko ma ibro miye. To kodhire e yore mag thieth, nikech an kaka St. Francis wa focus kabisa e yore mag thieth, waneno ka sign language interpreter kata jogo ma loko ne jogo man gi kit ng'ol mopogore opogore. Iwacho ni any referral or national facility nyaka bed gi at least ji ariyo ma gin sign language interpreters, achiel ma dichuo, achiel ma nyako kata mama. To Kisumu County just osetemo kabisa kendo in most cases gisegabedo ka gibedo gi sign language interpreters kobire e forums mopogore opogore, lakini koro sani to chuno koro kaka Kombewa level 5 manie Central County nyaka gi make sure ni gin gi jogo ma sign language interpreters ariyo ma konyo. Kwaduogo be e yore mag assessment mag disability, assessment ne en expensive kabisa kendo ne en gi processes mang'eny kabisa. To nitiere duol mochuo gi miluongo ni National Development Fund for centers mag jogo man gi kit ng'ol mopogore opogore. Pesa moko mang'eny ma niketo gi mag chulo ka sani onge. Ng'iyo chon kata identification mag jogo man gi ng'ol mopogore opogore be sani timre nade? Ok chul. Kwaduogo kuom tax exemptions kata tax relief kaka nisewacho no, wang'eyo maber ni jogo man gi kit ng'ol mopogore opogore mobedo ga employed e Kenya ka, income tax gi opedga ok gichul ga income tax kwa ng'iyo koro gross, gin gionge ga any deduction. To sani bende nitiere relief moko kata yweyo moko migiketnegi kaka organizations mopogore opogore madhi ndiko jogo man gi kit ng'ol mopogore opogore. Nitiere kaka idhi migi tax exempt, manyiso ni gin nitiere tax moko kata ka ne gichulo kanyo onego bed ni chulo ata malo mamalo, ti iduoko negi piny matin. Aya, jok mayudo donations kata matimo iluongo import duty en kwagolo gik moko oko kwakelo Kenya ka. Gigo mag jok man gi ng'ol mopogore opogore tiyogo kaka maybe kata apiko mag jok man gi ng'ol e gadgets gi, gin gionge import duty moro mi itimo ga e dho nam ka gik moko pok okalo kadonjo e Kenya ka. Nitiere be kendo wach moro mogik ma nadwa medo kanyo, to mano wach mar iluongo ni establishment of disability centers. Iwacho ni county ka county nyaka bed gi center moro mar jogo man gi kit ng'ol mopogore opogore mibro time research. Ing'iyo ni yawa to ng'ol mopogore opogore gi ang'o makelo gi, ere kaka wanyalo geng'o gi kata yore mage mwanyalo tiyogo. Koro gik ma act ni sani koro en act olose ng'eny kabisa. To kaka nawacho, enforcement kata mond koro gigi chik gi ochak lu, mano koro okang' monego bed ni sani wang'iyo kabisa. To nasewacho ni obiro e time maber ma budget be idhi som. Koro isomo budget ni to sama construction chakre nyaku consult National Council for Persons with Disability. Rescue in terms of emergency, sama waluongo kata jogo mekwa mag jo KDF matimo rescue services. Jogo man gi kit ng'ol mopogore opogore nyaka ikwongi ng'i imi priority kata nyaka ikwongi chak kodgi.
Koro warito mana enforcement mechanism ema koro wadwa ng'eyo iluongo ni follow up kaka implementation timre. Erokamano. Sylvester kanyi lero yo makare nikech ang'eni kar enforcement kanyo nikech chik makama fundi mage odhuro to mar mondo mi japiny jotelo mopogore opogore kata mantiere counties magwa mar mondo mi giyanga kendo ging'e ber mar mondo mi kwachakora mana budget manyien hik omenda mar higa mar 2025-2026 okete e tim mana kachako kodi Irene mar mondo mi kete tim nikech fundi mage to beyo gin weche mabeyo mabende biro bedo ka koro ng'iyo ratiro mago mag jomong'ol koro kik ng'iye ni ng'ani ong'ol ng'iye ni ng'ani ber mana japiny kaka ng'at moro bende nyalo bedo donge mondo mi kete kore tim akeni paro mane madichwala samoro bende biwano wil godo wani medi weche ni fundi mamoko mabeyo mabende chik makama nitiere godo. Yes, erokamano ahinya Sharon. Kawiya pok owil kendo nitiere wach maber ma Sylvester owacho to kendo Kennedy Okongo nosewuoyo e wiye. Mokwongo wach mar education kaidi kapok aduoko penjono. Wach mar education en gino endo ma critical sana. To kendo kuom ndalo mathoth wasebedo ka wan piny sana e weche mar including kata riwo kanyakla nyithindo ego mantiere gi ng'ol mopogore opogore e skunde wa mapile pile. Koro kwa wach ni wa integrate gi wacho ni wa include gi. Sama wa include gi nitiere gima watimo nyaka watim kata skunde nyaka tim miluongo ni accessibility audit mabe National Council for Persons with Disability timo accessibility audit ne skunde ng'iyo kanyo endo ni to wanyalo keto ramp, wanyalo keto ne nyathi matiyo gi wheelchair, ere kaka choche onego beni bedo ma nyithindo matiere gi ng'ol nyalo dhiye, to ere kaka wanyalo loso kata gigo eko ma wapuonjo nyithindo e yo ma nyathi mantiere gi ng'ol kata man gi autism nyalo winjo kendo nyalo mako gima ipuonjo. Gimoro mar ariyo kanyo endo ni en reasonable accommodation mabe pend chik ni endi oketo kata bill ni endi oketo. Reasonable accommodation chakore gi any entity kata any building and construction ma jopiny tiyogo. For example, kata sama biro kaendi ka untiere gi lift ka stairs nitie to lift be nyaka bedi nikech ka biro upstairs to ka ntiere gi ng'at man gi ng'ol ere kako nyalo chopo malo kaendi mondo mi ochopi e yo maber moko hinyore kata moko thagore mondo mi owuothi. Koro accessibility ni be nitie to kendo gima ber mabe chik owacho kanyo e yo mar tax exemption iwacho ni organizations kata kuonde tich mabe ondiko joge ko mantiere gi ng'ol mopogore opogore mondo ti to kendo gitimo modification mopogore opogore mamiyo jogi kibedo included ginyalo oyiene gi mondo mi gi kwa tax exemption tax mabe jo kanyo kata organization chulo cha ginyalo bedo reduced kata seche moko inyalo we tax ni edi mokichulte. Koro depending on nini gi ere kaka modification nini time yo machal nade lakini koro kikwatime mondo mi eyo kikwatim gini edi eyo mar ni mondo tax kikwachul but watime kowuok gi chunywa ni en gima wadwaro timo. En building ka building, school ka school, hospital ka hospital, obed kanisa ka kanisa onego bed accessible ne ng'atno endo mantiere gi ng'ol mopogore opogore. Kwaduogo e wach mar implementation iwacho gani implementation mar policy kalo policy kata bill en gimoro achiel kata ratification mar framework en gimoro achiel lakini chako implementation kata koro keto gini endi e tim bedo wa kanyo endo oinga moro yani obedo pek moro ma nyaka koro item timo awareness creation. Koro mano endo gima mabe wachako timo nikech sani endi nyaka koro wa push for the framework kako nego beni koro guidelines mabe ma idhi bedo go nikech ingeni sama koro bill ni osechwal bill ni endi to kendo koro sebedo chik matinde ni nitiere policies kata strategies ma watiyo godo kuonde wa mag tich. For example kama koro wantiere karu mar tich kaendi kata karwa mar tich koro nyaka watim amendment kata wa realign strategies wa koluwore koda bill ni nikech nitiere gigo eko kata fuonini mabe oketno kanyo mabe okelonwa mabe okwasebedo ga ka watiyo godo e kuonde wa mag tich to sama koro wadhi e bill ni kata sama wabedo guided gi framework ni wang'iyo ni tenango moko sebedo beni watimo ma okwasebedo kwatimo. For example maduong' ahinya wasewuoyo about accessibility and reasonable accommodation mag jogo man gi ng'ol e transport kata
chande. Ere gima onego beni watimo mondo mi transport kata geche maringe ndara, nikech kanyo endo boketi geche maringe ndara to kendo nitiere 25% of mar tax relief mag joge komo modify geche gi kata public transport manyalo makoro oweyo thuolo ne joge koma be nigi ng'ol mopogore opogore otigi gari gi modify mondo gari ni obed accessible ne joge koma nitiere gi ng'ol. Kata kinyalo idhe kitano ka most buses gin malo samoro. Yes, kendo mago iko nitie korindiko ne cabinet secretary for finance to kendo kise fill form ni endi to inyalo luore gi guidelines mabe omi kanyo mabe ka guidelines gi gin gigo eko mabe ichopo gite to inyalo mi 25% off ni mar tax exemption mar chulo tax. Koro gima duong' ahinya mondo mi gini ochak tich en advocacy, timo kanyo endo advocacy kata goyo poro. Mokwongo wadwa ni wang'ini to be ji ong'eyo wach ni endi. Ji bong'eyo ni nitiere bill kata chik moket mbele mar jogeko makedo ne jogeko mantiere gi ng'ol. To ere kaka wadwa timo advocacy ni? Mae yo mokwongo ma watimo godo advocacy en kaka koro wabet kae ni endi. Wapuonjo jopiny e weche mopogore opogore to kendo wafuono ne gi matut kotenore gi weche mantiere e iye kanyo endo, mabeyo mantiere e iye kanyo endo. E yore mag mbui onego beni kuonde go eko wawuoye. To mokwongo onego waket sectors kata wanyalo nitiere technical working groups, various technical working groups, counties wa to gi koteno kawariwore gi organizations of persons with disability kata OPDs kata migepe mabe kata migepe matelo ne kendo makedo ne weche go eko ratiro mar jogo man gi ng'ol mopogore opogore. Ka wariwore kod jogi eki to wanyalo goyo oporo. Wagoyo oporo to kendo wangiso ni maendi e gima idwaro. Ingeni gima ber ga gi kalo policy kata bedo gi framework miyo wa aliway mar easy advocacy. Sana sana nikech oseng'iswa ni county governments onego beni timo ma gin obligated mar timo ma. Samok gitimo wadhi kanyendo wagoyo poro. Wawacho ni during public participation onego beni nitiere reasonable accommodation ne jogo eko mantiere gi ng'ol mondo gigol pachgi e documents mopogore opogore gi. Ang'o momiyo ok wanyal yudo joman gi ng'ol kaendi ka participate meaningfully? Ingeni thoth gi mabe watimo ga kaka migepe kata kidienje mag sirkal. Iyudo ka for example ng'ato nigi ng'ol, okawe mondo kete kacha mar go picha, oko kawe mondo ket kacha mar golo pache. Onego beni sama wanyuako joma nigi ng'ol e weche mopogore opogore kata strategies mopogore opogore, mokwongo samiloso strategies gi nyaka gibedi nikech gine ma woche diyogi. To kendo be ng'at man gi lived experience kata ng'at no endo mabe odak gi shida no endo ong'eyo kuma woche diye. Onego beni kapok waloso policy to kendo en gima ber ni policy ni endi kata telo ni chik ni endi chwale mokwongo gi ng'at no endo Senator Crystal Asige en ng'ano endo modak gi ng'ol to kendo ong'eyo sana sana pek magikale kaka jogo man gi ng'ol. To kendo kata wan joma wakedo ne jogo ratiro mar jogo man gi ng'ol kata ma wa interact kodgi pile. Wang'eyo ni amae to e shida manti. Omiyo stakeholders, multi-sectoral stakeholder koket mbele to kendo watimo advocacy ma robust. To wawacho ni apana e pend chik kata e chik ni endi owacho kae ni onego beni watimo ma. Ang'o miyo mae pok osetim? Gima hero sana mabe Sylvester oparona en kanyo ni sani endi wadhi koro a new financial approach the new next financial year. To en gima ber ni sama watimo budget estimates kendo mano osewuok. Wang'iyo from the counties, national government ginang'o gini moketi e chik ni wacho kama endi to pesa ni endi bosekete sector ni endi makoro dhi miyo kata madhi miyo gini endi kata timo ratiro mabe owach ni endi chope yono makare. Ere gino endo monego beni watimo mondo mi ratiro mar jogo man gi ng'ol ochopi kaka dwarore. Ko chopo ni en wach mar thieth, be waketo kanyo endo sign language interpreters mabe nyalo loko ne ng'ato endo man gi ng'ol kata mok winji, loko ne ni mae gima timi. To kata kochopo e wach mar daktari nikech nitiere fine
mabe oketi ne daktar kata laktar mabe idhi kanyo endo ichako thiedho ng'ado mar ging'olo kipenje ni dwarango ai to maendi lead to kata gimoro manyalo hinyo ngimane ka injo nitiere fine mar 3 million mar laktar mabe ochiwo thieth moko winjore ne ng'ato man ging'ol kokalo kata moko otenore gi ratiro mar ng'ado endo mar ging'ol kaka family planning yes kaka family planning nikech iwacho ni sexual reproductive health and rights mar jogeko mantiere ging'ol mopogore opogore e kinde mathoth wadinoga itwa nikech iwacho ni jogi to kendo bobedo stipulated kanyo endo e right mar kata ratiro mar yudhe mantiere ging'ol ondik kanyo endo ni yudhe man ging'ol onego beni yudo puonj kotenere koda sexual reproductive health mana kaka jomoko be yudo puonjno endo onego beni imiyo gi puonjno nikech yudo ka thothne gima ji okia ni sexual reproductive health otenere koda preventing disabilities wan mawadil gi jogo eko sana nyithindo man gi disability yudo ka ng'ama miyo wacho ni an nyathina ni endi nanyuol to kata nong'isa ni enitiere gi en gi shida moro kapod en e iya to yudo ni mokwongo gimomiyo mae ne timore ng'ani ok dhi kata NC clinic ng'ani endi seche moko kata gigo eko mabe nomiye kata okang' monego be nokawo sama oyach nokia koro yudo ni mae ng'ato yudo rawera matin mabe pok nomi puonjni nikech kinde duto kata kodhi e osuptal to dwaro ni mondo mi konyni tineno making'iye kama ni to into koro in man gi ng'ol ni ang'o midwaro ka to kata jo man gi ng'ol okoyie ni nyuol into koro chako nyuol nango ineno mane discrimination mabe iwacho kaendi mabe Kennedy osewacho ni fine nitiere makoro mar 2 million makoro ne ng'atno endo ma idwa discriminate nitiere 2 million that is for discrimination. To nitiere concealing of information mar ng'ato endo mantiere gi ng'ol mane endo be oket gi e kenge mopogore e kidienje mopogore opogore to nitiere moko mane nitiere act mokalo chande to sani endi omed moko kidienje mopogore opogore omiyo gima duong' monego bene watim robust advocacy from the grassroots county government to kendo national government mondo mi pend chikni walos guidelines monego beni koro ochako tich mapiyo kiko beda gima be okale lakini wang'ini to ere yo mabe onyalo chako godo tich mapiyo mondo mi jogo eko mantiere gi ng'ol be koro o enjoy ratichgi to kendo gidage e society mag marwa gidage society kaka jogo jokanyo achiel marwa to kaka kendo maonge kwele aparo ni kanye lero makare Irene nyakoronga juanga ote hiorono lai magote machuoka rede ka uchiel no bende winjo kaka chik makama dhi hainya chik mano mabende siro jok mabende ntiere koda ng'ola e pacho kai ote hiorono lai magote machuoka rede ka uchiel no mbui mago ganda bende doa achiel kachiel wantiere live mbui mar Facebook wantiere live mbui mar YouTube mar mondo mi wawinja na pachi wabro bedo kwa somo irwa mar mondo wako yo tena wadog mathoth Savings on Citizen Duka. Get spinach for just 29 shillings, down from 38 shillings, and 1 kg of tomatoes at 79 shillings, down from 89 shillings. Simply dial *487*5#. Choose your fresh picks and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Machigni nyakoromonga juange chenro mar Goma Owake. Wok ticha kelo ni mix bokwe. Ekaito tichario. Reggae Owake, yani tunaongea na Majar Rastafara. Lafu ticha dek nyakoromonga juange. Akelo ni mana yani ngeni baka kiwasani. Ticha Ngoen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii. Nyakora magojong Friday sukuzo wake. Sapar gida kapaga beach na kasapaga rio. Kod an PDG Papa
Vic, yani ukipenda mzee kijana. Step into history and uncover the wonders of Egypt with View Travel in 2025. Starting from $1,467 per person sharing, enjoy 4-night full board stay, Nile Cruise dinner in Cairo, explore Alexandria, Kite Bay Citadel, Library and Farouk Palace, marvel at the Giza Pyramids and Great Sphinx, visit the legendary Suez Canal, indulge in 5-star lunch and dinner experiences. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream. Explore. Discover. En gima konyo e ngima mapile, to en gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal mamiya yath, ang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar, ka wakelo ni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji, kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi jin mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth, nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo ka kiwuotho to kawira maki wi bari seche te idhi adhi osiptal wacho ni an adwani mondo kawuono pima remo. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope, ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwayo jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo. Kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka jawala ok nyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen, chakre saa 1:45 otieno. Ramogi. Regulation okodhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Ribadhi ma wuok e TSN ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kare. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang' wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, saa 3 otieno, mana Ramogi TV. Nyakorongo jwang dakika na ng'wen tok saa 2 mar okinyi machiegni e okanga mar 2 pod odhi nyime gi twak marwa wadongi matine dakika 25 mar mondo mwatiek twak makama. Waloso kotende koda chik masiro ratiro mag joma ong'ol. Chik mabende jatend piny Kenya nochwe koke chieng' tarik 8 mar dweni mano juma mokalo e kar jot mare buore Nairobi ka. Wasebedo kwa lose kotende koda chik makama e kinde mabende waloso koda mna kotende koda chik makama mar mondo mi wagolo dok e it oganda kembe skunde kuonde mopogore opogore kata mana iwacho ni public spaces kuonde ma bende oganda jarome higa lamoro kopogore gi mano bende nyaka bende wapuonj bende oganda nikech en puonjo iwacho ni TV opuonji to chiwo ni entertainment e kinde mamoko. Wacho ndiko tende bende registration mag jogo kuma bende ntiere kod ng'ola nikech kachako kodi Kennedy ntiere mine wuone jonyuol caregivers masa moro nitiere gi nyithindo mantiere kod ng'ol kata modak gi jok man gi ng'ol. Kata kamano nitiere gi nero mong'ere kaka registration man nyaka nitiere ga kadi
ma joma ng'ol niga nitiere godo. Aparo ni walose kotende kod mano e kinde mabende pod walose chik makama mondo wapuonjgi giyud kadi makama nikech yudo kadi no bende biro bedo kaka joma nigi ng'ol. En gima muhimu ni sirikal dwaro ni ong'e ni jomong'ol mage manitie. Mano ginyalo mana ng'eyo ka koro uregister tubedo gi alama manyiso ni un. Iwinjo ka owach gik mang'eny ma ji nyalo yudo kaluwore gi chik ma okal. Kar mana tax miwinjo cha onego register mokwongo. Kelo gari koa oko duty free nyaka register mokwongo. Mondi benefit kata stipend moko ma sirikal nigogi nyaka register mokwongo. Registration en gima muhimu nikech kiwe ni in koro iwe gino yolo kama ji te biro nikech ji te selfish, ji biro ni dwa yudo benefit ka ma ok onego bed ni giyudo nikech gin gionge kod ng'ondno. Emomiyo registration en gima important to sani olose en free. Tinyalo time at any point ma intie. Ok ochuno ni nyaka ibi Nairobi kaka chon, ok ochuno ni nyaka idhi kia hospital kia mane kaka chon. Sani ka in Migori titime Migori kanyo mitieke gi kanyo. Titimo gi apise mage. Idhi e hospital. Sub county hospitals manitiere e gine ka oromo timo gino. To bende nitiere self registration sani e e-Citizen. Nitie procedure moro moketi itimo gini itime e-Citizen kaka weche e-Citizen tineno siekone. Tiyudo ka i benefit gino. To toke kacha ne iwacho gima koro inyalo tim mondo gigo chak tich. Kanye ma koro wadhi yude shida. Man enforcement. Kang'iyo history mar pinywa mar Kenya ni kako osebedo. Mondo gino dhi ochak tich e yo moriere, kanye ma koro nyaka ji orid wigi. Joma tiye space mar disability, civil society members within that space, your work is cut out. Tiju koro ng'engore lela. Nikech wachako gi ng'iyo ni to mane wan go mokwongo cha, chik mokwongo cha. Ne wago atwa mane. Ewa dach kode nade. Tang'o mane kelo bedo ni okodhi atamalo 100 kuom 100. Ayiro koro wan gi ma. Wadhi songo mbele. Budget ma koro idhi somni. Nikech gigi mondo i realize gi fully nyaki allocate resources. Mabro ensure ni gibedo realized. Sami wacho ni inyalo issue adjustment orders kaka council ingiso ni inyalo issue adjustment orders ni building or structure mondo bed accessible. Kidhi kata mana ni ta Suleria ka Maisa government building chiemo na dwa dhi neno jatelo malo kucho ofise ni malo adhi an gi ratiro mar neno jatelo kaluwore gi dwaro mano no to otama chup wadhi kama atemo na dwa dhi adhi aol gi koro yakoni nyiseuru ni wachako rom kama piny ka koro jatelo nyaka ne duog piny atemo ng'iyo ni ka koro chik ni luwe ni nita that institution onego ni restructure that building maneno ka is not possible, not even realistic. Gudi kanoger ga chon ka chike gi podonge. Koro bende we have a way of looking at this thing kawa neno ni wabed reasonable gidi mas ma wanyalo bedo ni waketu lakini gik migero sani kadhi mbele to sirikal onego be ni ensure ni gi conform gi gik ma koro chik dwaro to kata mana gik manosekethore chon onego be ni koro gibedo gi alternative ways ma gi include go person with disabilities gi. Omiyo ok girita ni ane mastrago nyaka stairs tane ni koro kanyal onego bed ka ng'ato nigi paro ni wendo madwara ni en ng'ama nade ma Kennedy Okongo Odhiambo chal nade en ng'ama kama en kama kamano to idong ing'e ni wan malo ka we arom kode office ng'ane piny kacha tiende ni koro you make alternative arrangements to ok ni assume ni ng'ato kata madhi biro ka en ng'at ma wuotho ka in
you don't have any remedial measures miketo ini rita koro kokido kare inema no we are very sorry in sorry nade to gini oseketho koro bago gik manitiere wach tax ma be ipenjo cha gimoma ochako timore chikni maber ingeni pile ne kisebedo ni ng'ol to ma permanent kinyal loke ni koro i apply process mar yudo that exemption yude tingi sini chaki renew after 5 years renew nango to an ngamo ng'om mapile cha mapok no or you cannot reverse this chalka loko lesen mar riembo nyamburko gi chal kamano kabisa ini sedhi tiegruok ming'e gini mo sepuodhi ni koro ing'e gini tichakiri ni pile ni koro biro kama koro yudo ka gigi ne chik ni koro gole once isebedo exempted ka dakteche nosewacho ni ma permanent gise golo condition ni no maber maging'eyo ni even in the next 5 years 10 years it will never change koro chak teri through process mar renewing gini each and every time mano bende fuongruok mowuok kaluwore gi chikni makoro kin gi kadi to koro renewal onge teknini mana gi kadi ka in gi kadi ni be jomoko noyude ma ok ong'ol chien kacha emomiyo nokelo wach electronic system ni nikech iyudo ka koro ing'eni ushuru ing'eni chulo tek ma kiyudo away minyalo epego tiyudo ka idwa ni hepe koro ji moko odhi oyudo gigi e yo moro ma ing'eni system machon ne idhi adhiya tiwuoyo gi daktari moro to ndiko ni gini ne ok gin very stringent ondiko ni oboke titero ne jok mandikore to donge mit bilie kisechiwo to weche tieka koro jomoko nitie mano yudo gigi mano ok onego ni yudo gigi koro jogi mane idwa ni ogolo ke system emomiyo the new system no kel to mbele ka aparo ni gini koka no gine oket sei juma mokalo owendo apani it's reasonable mende omiji time wang'iyo kaka wa adjust to mbele ka to jomoko nyaka bitere court eka chik ni chak tiyo mondo pogre gi gik mosetimore chon aneno ka jomoko dhi e court mutata gini dhiga e court e weche moko ni gima kama ok otim wambe onego bed ni wapangore ka wabi wadhi e court mar donjo ne jok ma samoro ok bi bedo kaluwo chik nikech mane gima biro kelo buok nyaka ko gima otimre mopogore gi kaka pile nikech wang'iyo ni waloso chik to ok waluw chik to ng'ama be onego bed ni bedo enforcer mar chikno be miyudo ka kuongo ketho chikno koro iwanda ni to relief nyalo wakanye koro doho ni ema koro wang'iyo to doho wuon biyudo ka samoro be ok luw chikno keche kata ka dhi e Supreme Court kacha en ot machon stairs ema nyaka dhigo nyaka malo okapani gimbe gin gi this remedial measures magiloso interpreters to gin godo tinde sign language nyaneno ka nitiere gi ng'eyo to gin bende gisebedo ga gi rulings moko kanyo mazua utata gi dho Kiswahili like ne nitiere gine interpretation moro mane gi jomoko nosedhi ga e court ka dwaro ni ong'e ni wach 5% mano kore chik machon 5% ni dak obed realized to gin gibiro gimoro no that thing should be progressive it cannot just happen sechego mabe to me it makes sense but now kakoro wane 2003 to wawuoye 2023 and you can just cite one case now where is the progress in that aspect kori neno ntie rulings moko ma ji misinterpret to chak tiyo godo mondo osuppress benefits monego bed ni accrue ne jomong'ol as a result of chik mosekalni erokamano ahinya aparo ni penjo pod ng'eny iwacho ni fuok pod nitiere manego bed ni idino kata kamano ka nitiere kaunti kadhi kuomi e kaunti ma Kisumu Sylvester nikech aneno ka sa bende dhi kama wang'wa
Wach machielo madi wach kotende koda chik ni en mane puonj mane madi chiwo ahinya ne jogoeko mabende nitiere kod ng'ol mar mondo mi ong'e ratiro mabende gintiere godo nikech kinde mathoth samoro gineno ni en akwede mabende giyudo puonj mane nikech ang'eni nitie moko mabende koso ng'eyo ema samoro miyogi kata mna ok gidok mna dhi manyo tich kuonde mamoko e kind mamoko. Giwachni mogik kintiere kaunti ma Kisumu. Kamano ahinya Sharon, kaka Kennedy osewacho, adwa mana medo weche moko matin kabisa. Ka wang'iyo context ma Kisumu. Chik mar Disability Act 2023 ikale e sama Kisumu County sani wan gi policy moro miluongo ni Access to Information mabe sani osechopo e County Assembly ochiegni ka sani be wan gi bill moro ma waloso miluongo ni Reproductive Health Care Bill, Sexual Reproductive Health and Rights. To iwacho wach mar ng'ato koso ng'eyo. Ta adwa na wach ni nikech awuok e community kocha. Adiera milome ok chop mayom. Mon milome chope e kuto nikech seche moko yore mang'eny matiyo ga milome en mana radio, simbe, to gi kata maybe jodong gweng'. Kendo ka maybe public Koro wan be wadhi wacho ni yawa wan wadwaro ni wa budget na ng'owa sign language interpreters adi 2 kata 3. Wan be wadwaro ni nikech sani idwaro kata ni services mimiyo jogo man gi ng'ol e osiptal obed free. Ok onego bed ni jogo chulo. Koro manyiso ni gigi nyaka timruok nadi, nyaka ketgi e budget. To koro wan kaka joma nigi ng'ol nyaka wan be wawuogi mondo wadhi watimre nadi, wadhi kuchocho mondo wan be koro winj duondwa nikech bill kosekal mobedo act to waduogo waleng wabet ot manyiso ni onge gima dhi timre nadi, onge gima dhi timre, odhi bedo beda ni en otas. Koro nyaka wa make sure ni wan be wadhi e public participation, wa prioritize gik mwadwaro gi, wandiko memorandum ma koro kwa sendiko memorandum kata petition mwatero koko kal to koro sama wadhi iluongo ni Office of Ombudsman kata National Council of Persons with Disability owacho ni nwandiko nyaka memorandum to onge gima timruok nade, onge gima okal. Ng'e ni body no kata migawo no gin nyaka giteko mar samon, gibiro kata samon CC mar county. Gipenje ni gini okoyud kata milom, okia gimoro amora matimre sani.
to seche moko dwaro kata disability card mane Mr. Kennedy osewachono. Manyiso ni koro be nyaka wariwre gi jogo iluongo ni CHP, Community Health Promoters. Gin be nyaka milomini chop gin nikech gin to koro gidwa donje i gweng' saidi, gin giwuothe ot ka ot. Mondo gin be ka gineno ni ng'at moro kaka ila nitie to gitimruok nade, gigo referral e osiptal, to koro kata ka outreach services nyalo wuok kuom osiptal kata from county kabiro mondo otim assessment. Atieko kawacho niya, Kisumu County sani wan gi bills mang'eny. Wan gi access to information policy, wan gi sexual reproductive health and rights bill. To koro disability act be osebiro. Koro wadwa riwo gigi mondo wa make sure ni ng'ato timre nade odo milome. To wan kaka organization wan gi oteku mar chopo kumoro amora mo make sure ni onge ng'ata man gi ng'ol no mopogre mowe oko. To sani act nitie to budget bonego bed ni timruok nade gibete. Koro atieko mana kago erokamano kendo wacho ni wan gi tich monego bed ni wadok watimo to wadwa time nikech gimonego bed ni watimo maber ne pinywa kaka mar Kenya ni en tiyo tich. Koro nyaka wago tich mo make sure ni ng'ato timre nade oyudo mijumbeni. Erokamano ahinya Sylvester Hadhaya. Mano Sylvester Hadhaya koromga jwang' jakinera tich jomong'ol achiel kachiel kintiere county mano ma Kisumu. Irene Ngolo, in bende achiwni thuolo mar wacho wachni mogik watieko. Erokamano ahinya Sharon. Mokwongo adwa ni mondo mi amedie wach moro mabe Sylvester temo wache to Kennedy nochako wache. Wach mar caregivers nikech koro act ni endi omiyo kanyo endo caregivers teko mar dhi kanyo endo mondo gi apply to kendo ka gise apply to ginyalo yudo stipend kata marupurupu ginyalo yudo mar 10,000 to especially mai timore ne jorit nyithindo kata caregivers mane gi jogo eko man gi severe disabilities kata permanent disability moro ming'eyo ni ok birumo chande. To kendo mar ariyo Kennedy no wuoyo e wi wach mar registration ok inyal tima. First mokongo wantiere gi community health promoters mabe osebedo ka timo tich maduong' ahinya e wuothe mieche to kendo wuothe udi. Magi e kijoge eko mabe ka gise wuotho to ging'iyo to giwacho ni mae kata nyathini endi okone ni en maber. To seche moko en through identification of by birth to kendo be seche moko en ni janyuol ne miboke wacho ni nyathina ne okane ka nitie maber. Ter nyathini endi community health promoters kata in janyuol michich kata ng'atno eno mabe oneno ka disability nyathine nyalo bedo ni nigi disability bro timo kanyo endo community health promoters bro timo referral kata in janyuol bro tero nyathi mondo itim assessment ni itim medical assessment ni ibro tim aito daktari bro bedo kanyo endo from the ministry of health to be national content record and national council for persons with disability mabro ng'iyo ka endi to mae disability machal nade. Kose timni assessment ing'iyo ni amato disability machal kama endi. From there tema koro inyalo indiko ni barua ni endi makoro idhi godo ir national council mangiso no se timni medical assessment kendo yudi ni intiere gi ng'ol. Koro kanyo endo ema national council dhi mi kanyo endo card kata register inya register then imi card mari. Koro card ni eni oinga mari. Card ni endi manyalo konyi e tax exemption nikech ok inyal register kata ok inyal apply tax exemption kata in janyuol ma nyathine nigi disability ok unyal apply tax exemption sama be koro ionge card ni kokin registered by National Council for Persons with Disabilities. Then maradek makatieko to awacho mana kanyo endo ni onego beni mokwongo wantiere gi policies mabeyo ahinya to kendo wantiere gi act kaka koro maendi onego beni waket gi etim kipo wuoya to kendo sama be wadil gi jogo eko mantiere gi ng'ol mopogore wateme mondo mi wang'igi e yo maratiro mar dhano at a human right based perspective kik wang'igi ka jogo eko ma jochan jogo eko madwara kony to wakwong wabed intentional ka wang'iyo ni magi eki dhano kaka an disability en gino endo ma wadak godo inyalo wuok ka endi to kuom hawi marach ajali otimore kamane kaka iyudo disability
imbe diher mondo mi otimni mana maber kaka jomoko be itimonegi. Omiyo watem timo awareness creation kendo anyalo kwayo mainstream media sana sana sani wan gi social media mondo wamed timo awareness creation sani wachomo election. Nitiere jogego mantie dala mokia kata anything to do with election. Samochopo voting kachacha gini tingo getinga ngiso gini ket lweti ka gikia gimora mora. Omiyo the mainstream media okonywa sana sana etimo kata kunyalo bedo gi sessions mopogore opogore just for awareness creation and advocating mondo mi wangis jo piny ni maendi to e gima dwarore kata kochopo weche mag disability kata ng'ol onego watim achiel ariyo adek. Omiyo ago erokamano ahinya ne Ramogi TV kuom miyo wa thuolo mondo mi wapuonj jopiny odiochieng' ma kawuono. Erokamano ahinya bende kuom puonje mabende uchwalo oko kacha ne oganda mapacho ka. Bende Kennedy bende kika ng'adi oko gi wachni mogik kitieko. Ayoro kamano kuom miyo wa thuolo. Chik koro nitie. To gima muhimu mondo ti odwaro goodwill mar stakeholders te. Ok en mar ng'at achiel, odwaro goodwill mar stakeholders te. To poch gi pak ne ker marwa nikech otimo gima long'o. Okale ni i to kete kogno. Moro cha nobudho manyaka Kibaki oyudo accident. Eko neno ni kare gini important. Ma to tim ka onge gima osetimore makelo buok. Senator Asige menagwene ukamano kuom kedo ne joma noyiere ni mondo kednegi. Okaw namba opogore gi jomoko waseneno gi chien kacha. Mae maneno kotiyo. Erokamano. Erokamano ahinya Kennedy bende kuom biro. Tagone erokamano ahinya kuom golo odoke ito. Ahinya kaluwore koda chik gima chik ni wacho chik mago mag ratiro mag joma ong'ol. Agone erokamano Irene Kennedy kanyakla kod Sylvester kuom yudo thuolo mano mar twak kodwa. Nyakwar Gajwang' en puonj ma kinde ka kinde. Ngini kinde machielo ka wachak waluongo u bende biro bedo chak ubiro ka mar mondo mi ulernwa nikech ngene chik kosekadhi to koro nyaka kete mane tim. To kikete tim Nyakwar Gajwang' in bende nyaka ibed gi ng'eyo ni chik makamano to wachango maka bonono ni samoro timo gimoro kik bed kaka akwede samoro ni koso ng'eyo ne ng'at ma itimone. Kokamano anno ka sari oseromo gi nus gi kanyo bende makelo we giko mar twak makama mabiro en chenro mar tedo gi chiemo kawuono en chieng' tich adek akani jalieta oikonwa kit tet mane kete mana ka bang'iyo matin nyinga Sharon Ong'aw.